Wadhi nyaka kaunti ma Homa Bay kama gavana ma Homa Bay Gladys Wanga osingo ni piny owacho mare dhi ng'iyo kendo chenro mag juogo johala ma kaunti no osuru kaluwore kod ywak mar ewi osuru mamalo mosebedo ka ikawo nyaka ne yiere. Gino momiyo wito oko chik omenda ma kaunti no ma higani mano mar higa mar 2024. Johala kod jodak ma kaunti no osebedo ka ywago osuru mamalo ka gidwaro mondo ong'iye ni mar giwinjo pek mare. Koloso romo mar dwe ka dwe e weche osuru, Wanga wacho ni osewinjo duondgi kendo gidhi rango kaka osuru bedo makare ma ok hiny johala kendo ok hiny dongruok no mar kaunti. Kata kamano omedo ni piny owacho mare osegoyo okenge mopogore dongruok e higa achiel mokalo mowacho ni obedo makare kaluwore kod osuru ma gisebedo ka gichoko. Aseyudo ote moa kuom johala maloko e Homa Bay e wach mar osuru ni kamoro ne nitie medruok moro ema nadwani ajiwgi kendo asingnegi ni wadhi ng'iyo otego te mwaseyudo mondo wane ni wabedo gosuru mokiny jo traders matiyo Homa Bay Kai. This year we are not going to have a finance bill because of the country has pronounced itself on this matter. So we will just continue to see that our rates of taxes do not harm the traders that we have within the county. And for the traders who have raised issues with regards to the rates, I want to say that we have heard you. We have heard you. You have been discussing with our revenue officers, and we're going to be looking at an opportune time to make sure that these are harmonized as per our discussions. We still have some gaps in the cashlessness, but we are tightening every spot on this cashless system.